Moko kuom skunde manie rang'iny mar C4 e counties ywak ni giyudo kwan jopuonjre manok madonjo e grade mar 10 kendo mano miyo giluoro ni ginyalo podho ka ok oresgi. Jafwambo marwa Simprose Okinda miyowa ler. Chenro mar rwako jopuonjre e skunde mag sinia igeno loro ayanga e giko jumani. Kata obedo ni nitiere lipot ewi skunde marwako jopuonjre mathoth mohewo kwan mowinjore, moko kuom skunde mag C4 to ywagore ewi kwan matin mar jopuonjre mosedonjo e skundego. E kaunti ma Siaya, skund sekondar ma Kabura kod mano ma Mahero nyaka sani osemana rwako jopuonjre 4 skul ka skul ka gijiwo jonyuol mondo omed tero nyithindogi e skundego ma gilero ni omewo gi mwandu mag somo. Wan gi facilities maber manyalo miyo somo mar STEM kod social sciences mondo ochiw e yo makare. Wan gi laboratory, wan gi jopuonj moromo maber manyalo puonjo those pathways fairly. Jopuonjgi koro ywak ni kwan matin mar jopuonjre ma giyudo otenore kod weche mamoko kamoting'o chenro ma sirikal notiyo godo e pogo jopuonjre e skunde. Nyalo bedo ni chunygi mang'eny nyohero sport to jogi to ng'enygi to nomi ng'enygi nodhi mana e national schools. Mae moweyo day schools odong' ma onge nyithindo mang'eny. Komachielo skund sekondar ma Mwer moting'o jopuonjre madok pacho kod mago madak e skul oyudo jopuonjre 35 kende kata obedo ni gigeno yudo jopuonjre 135. Bich kende. Pod wan gi space mar nyithindo 100. To kata mana mohingo kanyo pod wan gi facilities manyalo accommodate more than that. Kata wanwang' mana nyithindo 200 pod wanyalo accommodate. Nikech wan ga very big dormitory kacha cha ma nyithindo koro moro cha is empty. Koro nyithindo go pod wanyalo accommodate. Kata mana gibed ni gin jo day kata gin jo boarding. Kata boarding ka wanwang' mana over 100 pod wa accommodate. Japuonj maduong' odok ne skundno kolero ni skundno osebedo katimo maber e penj madongo kendo jonyuol ok onego oluor tero nyithindegi. Wan gi mean mar 5.7. Ne wan gi 32 students. Out of 32, 3 kende ema ne nigi D plus. Waonge E, waonge D minus, modong' go te nochako C minus and above. Kamano bende St Patrick Segere bende ywago nok mar jopuonjre mosedonjo kipimo kod geno mane gin godo. Aparo ni kendo be gimodwa chandowa nayudo ka nyithindo manomiwa through the direct portal moko no wayudo ko transfer odhi e skunde machal C2 moko bodhi kata mana e C1 mbele kono samoro sirkal ber kobiro bedo gi policy ni kama ne iseoketie cha ka ber to mibede kik chiw thuolo ahinya mar loko nikech kiloko to nitie skunde moko ma biro dong' nono. Ngala Mbuor ma en jatend skundno jiwo jonyuol mondo oter jopuonjre e skundno kolero ni kony mowuok kuom jaod bura margi omiyo jopuonjrego nyalo chiemo maber kata kapok gichudo. Ne mjumbe osapotwa nyocha wayudo chiemo e yor bando to gi oganda to gi mo mar chiedo. Koro miyowa nafuu kabisa ma seche mwawuoye ni wanyalo miyo nyithindo gi chiemo, wachwako negi chiemo manokelgo to gichamo achama. Miyo admission kata gibiro gi uniform kende to ok wan gi wasiwasi ahinya nikech chiemo to koro nitiere ma ginyalo chamo. Koloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni migawono biro neno kaka itimo skundego mani kod kwan matin mar jopuonjre kaluwore ni nitiere ni moko kuomgi nyalo nimo. Simfros Okinda, Ramogi TV.